ariyo en Kirieka, tapani en ndara molos ma kiwuok tidhi nyaka Mombasa, tichak iduogo. Mano chenro mane giloso, to kiyudo gima jopiny wacho to koro opogore. Ahinya chutho ae gwenge mag Uriri e ward moro ni West Kanyankago, yore go chalo puodho. Emomiyo inyalo wacho ni iyudo ka jowa manie boda sector kao ga thuolo magipidh rabolo e yore aila go. To gima jopiny wacho en adieri, nikech kata ning'iyo the Controller of Budget Report, dhi nyisi kaka county ma Migori ne otiyo gi development. Inya yudo ni first quarter, second quarter gi third quarter onge gima gitimo. Mano 2022-2023 financial year. The fourth quarter ka koro gik makoro pesa kokitiyo go to dok e sirikal, eminya yudo ni pesa monyo otiye yorni. To manyiso ni ma okang' monego obed ni sirikal ng'iyo, even county government itself onego ng'e ni pesa mag jopiny be gitiyo e yo maber kose yo marach. Nikech one of the factor ma affect ga economy en ga transparency and accountability. Weche miwacho ka in e office be gin weche ma japiny mariembo boda nyalo yie godo, nikech kiwacho ni iloso ma iwinjo ka sigana manyokelnwa kanyo ok ng'ano wuotho e ward achiel, owuotho chiegni e county msema kowacho ni yorni, kiwinjo jogi yorni rach sawasawa, kiwinjo yo Anjego yorni rach sawasawa, kiwinjo yo God Jope yorni rach sawasawa, tibedo tiwacho ni gini aseloso 2,000, manyiso ni onge kaka economy nyalo grow ka onge good road network. Nikech japiko ng'iyo nengo ne yore ariyo. Number one, ong'iyo yo mobiro chaji godo pesa mar apiko kolingana gi pesa mar mafuta ma ichaje, nikech mafuta en onge go gi control. Koro kopo ni control nengo mar mafuta dhi malo, en biro medo bei. To mar ariyo, obiro chaji kolingana gi yo kaka chalo, nikech en gik miluongo ni repairs and maintenance. Makata shocks mage, kopo ni en owuotho oringo mane potholes nyaka ang' ochopi, ohinyore dende, ok onyal riembo apiko no kata higa achiel kapok odhi e osiptal ni koro go kor. Kata mar ariyo, apiko neno biro bedo ni en apiko ma koro onge nengo, be onge gima nyalo timo. Omiyo these are real factors ma affect kaka jopiny. Onego wang'i gige yo matut kendo watim gik moko manyalo miyo kata kopenji office ni wawuothe kuma ne wacho ni. Inya yudo ka county nochulo contractors almost billion mangima, to gin $3 million, $4 million road maintenance. To wawuothe kodi mondo mi nyiswa ni mane chulo. Kopo ni en yo mane yawo, pe ni kete rang'iny moro ma koro koth ok nyal gini, mani keto channels mag oula mok nya wacho ni yorni dhi kethre. Omiyo anta nyalo wacho ni king'iyo at national level, ki improve the road network, manyiso ni imiyo oganda yo mar networking bede e yo ma easy. Kopo na wuok ka ndara ber ka Migori ka dhi Nairobi kenda dhi ka waro gigena, ka yo ber en gima gari nyalo dhi mapiyo maduogi. Manyiso ni en gima ka wuok na dhi wero, ta dhi mawer maduogi mondo mi gino kaw mwandu ndalo achiel 2-3, nikech kopo ni waste time, manyiso ni kata ne ng'ato nigi order moro to ok onyal deliver order no in time. Koro wa make sure ni even at national level and county level, national level ose invest so much in infrastructure and road. Kendo adieri waneno ka nderni ber. Migochi wa ka kibiro, iyudo ka sirikal mamalo no expand the Kisii Sirare expressway madhi e border madhi nyaka e pinje mag Mwanza, Tanzania. Manyiso ni sirikal mamalo ka okang' mondo mi improve the intercountry trade, mano yo ni e yo maber. To kidhi e koro mag kor gweng' moko mag county roads gi, ma inyalo golo go ng'ato town kitere gweng'gi kata dalane, mago to richo sawasawa. Omiyo onego bed ni watemo siro sirikal mar county ni umbe un gi development infrastructure, kuwacho ni uloso yorni, kik obed abeda yo manie yamo minyalo wachi ni waloso kilomita 2,000. Kilomita 2,000 ni onego bed ni wawuotho ni naloso moro e 40 wards, kilomita 2,000 gi wards mag Migori gin 40. Manyiso ni
ward ka ward ni loso yo kilomita 50. Iwinjo? Onego bed ni kilomita 50 no nenore ok en wacha nikech mago are the factors mabiro konyo mondo mi economy